ne johera mag Lolwe TV. Agone Nyasachwa maduong' erokamano kuom okinyi majaber matimo mondo wachak warad kodi e yor Lolwe TV. Adwa nasom kodi e kitabu mar rapar mar chik 17 matindo 8. Mumb Nyasaye wacho niya: kapo ni unwang'o buche matek ma ok unyal ng'ado, nyaka udhi piyo piyo kama Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro yiero. Buchego nyalo bet mag nek, kata mag laro gimoro, kata mag gorruok. Unudhi ir jadolo ma jo-Lawi man kuno, kendo ir jong'ad bura moyudo kanie tich kuno, mondo unyisgi wachno, kendo gin ema gining'adnu bura. Gima giwachonu kama Ruoth Nyasaye biro yiero ema nyaka utim. Nyaka uneni utimo mana kaka giwachonu, ma ok uweyo kata matin. Walam Nyasaye. Uro maler, Nyasaye maduong', Ruodh Muma, wapuoyi wawali, wamiyo nyingi duong' okinyne. Ijadiera Nyasaye kuom seko siro wachni. Ichung' Nyasaye e tok wachni ka malaika magilor, mondo go kodwa kambi okinyi ne ng'ato kod ng'ato mosebedo piny mondo winj kuomi. Iyaw winjo gi paro Nyasaye mar janeno, mondo wach Nyasaye midwa wuoye oyud thuolo Nyasaye chunye. Erokamano Ruodh Israel, apuoyi kapaki kamiyo nyingi duong' e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Iluonga ni Reverend Taibo Uko, awuod Nyakach Kandaria. Alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church, ane piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Nyasaye gi ng'wono ne otima mondo abed tung' okinyi ne in jal mobedo piny. Ang'e ni kawuono ji mang'eny nigi weche mopogore opogore, kendo wuok tich jabedo ga odiochieng' mar hangover. Kichweche mang'eny ne ji okalo weekend. Chieng' wuok tich kama ji chiew gi weche mang'eny, kendo ka ng'ato wuok be kare mar dwero, mondo ikawe thuolo ni manok mondo wapuonjre wach Nyasaye kuom dakika manok kapok iwuok. Nyasaye ma jang'wono otimo mondo wachak warade kuom wach masomo e kitabu mar rapar chik. Ka Nyasaye wuoyo gi Musa karamram e weche moko ma tiendgi tek, to Muma wacho e muma masomo ni kapo ne unwang'o buche matek matamo ung'ado buche, ka unwang'o buche matek matamo ung'ado, to mondo uring piyo udhi kama Jehova Nyasaye ne yier. Buchego nyalo bedo mag gorruok. Buchego nyalo bedo mag laro gimoro. Buchego nyalo bedo mag remo. Okinyini Ruoth chuna mondo awuo kodi e gimiluongo ni bura matek ma ng'ado tamore. E sama wabedo piny ni, wan gi ji makalo weche moko mag buche mosego, to chalo ni nonroge tamo kelo duoko mar buchego. Wan gi ji mosegone gi bura, kinono gima timore kuomgi, to mak mana ni duoko tamore, mawe wachno ni ma to tamowa. Kawuono wan gi rangeye mosego bura e rangano, bura matek molong jodongo ka chuo kwajo
mondo non gima timore e rangaj ng'ane. Oseluong nyaka jo Nyakalondo gi joma ywa sutru gi joma gogagi kinono weche matek mar bura manogo. Gimomiyo ng'ato nyalo fwenyo ni nitie bura magore e rangach en ni result kata duoko magima bura manogono kelo. Samoro ne wan gi range manogo e buche ni nyithindo ma yawuowi rante moko norwake njaga, wan gi manorwake kong'o mar siko. Obedo bura manogo ataro mar dwach rangajno. Nogoyo otieno buche matek. Osetem manyo kakigolo jowuoyi e ran mar siko mar kwamo, kata kamano gino tamore. Gimomiyo gino tamore, bura no tek. Nogoye e piny ruodh mudho gi jowasigu. Momiyo sani dhako kineno wuodi, kijana ma samoro ni opuonj maber, kotero mwandu, samoro ni uso lo, samoro no okawa eri opuonj nyithindo, kata kamano bura manogo kanyo otamore ni jowuoyi to kendi. Wach momiyo kata gitemo, wuoyi kao nyako dweche 2 gisewere, bura no ng'adne marach. En bura manong'ado ataro mar nyithindo ma jowuoyi. Mano kata yud nyar ng'ato maber magamne gi waigi, to nyako ne ma kech bura manogo kanyo otamore ni onge nyako matedo kanyo. Wan gi buche manogo ne chiwi ka chiwi mobiro, nyathi mobiro go nyalo dongo, but monyuol kanyo moik bieche kanyo tok dongi. Wach no osekelo miero mowe ng'ato ni ng'ane to mare tek. En ng'ami wuoye it wende chon, nyako mokaw ti wuoye ite chon, ni maro nyango no wang'eyo en katibiro ok ne ndage. Wach mamiyo kuru chunyi luor. Wan gi buche be manogo ataro mar nyiri, ni onge nyako marangachu yiene mondo ting' wiye kadhi e ode. Nyiri te moko go pamo, moko sombo nyithindo oko to kelo e dalagi kanyo. Mane gima bura nong'ado. Ato kaw file mar dangano to pandi mabor. Koro kate mane gi somo, nyiro somo mana ni ng'ama luongi ni chwore to onge. Bura no ng'ad matek, otamore, ato panne file. Moko be bura no ng'ado ni nyi onyango kata nyi chieng' gin nyiri mikaw loan. Kawuono wan gi chuo modak gi nyiri loan. Ok ni gi ero, to bura mano ng'ad ne nyiri go. Erangi kuma giwuoke odagi ni min ok nyedhere ka pod ngima. En nyako maburo yie mondo nyuom ka min osetho, kata kosetho ong'awe bodi timanyo dhiang' moro achiel modhero kata nyadiel atiteri tiyo go kwer. Mane gima bura dwaro. To kawuono mama wacho ni kapo unwang'o buche matek, okang'eyo okinyi bura mineno ni tek miseyale rangai kanyo jaduong' to gino tami katobed bura manong'adi mar ndulume, wan gi range manong'ade buch ndulume ema lalore rangach. Gin nyithindo te gore piny, ogir remo gino gir juogi,
en gima ng'e ma ji wuoyo kuome. En bura mano ng'adi chon ato luwo remo, luwo ling'any mar anyuola moro. Mong'e ni jowuot ng'ane lokorega jonekni ka gitundo e higa makama, ma kata sama wuoyene wuothe taon gigone toke ka wiye owilore. Samoro be en kijana mane osomo maber, ato wiye muche sikul, samoro college ne en university. Gima time en ni gino gir rembgi kanyo noyal buchego e pinyruodh mudho, to wach ni ng'ama ne tem somo machal ka gima dwa kawo dalago e goke mondo ring gone Satan, jalo ema wiye lokore janeku maraura mowuoyo kende. To pok odeko kinyi, wan gi Simba Jateko, Rabi Ruodh Oloyo, Amina, jal ma mayo janeko gone toke kata kinyi sane poko kwamo. Rabi nono je piny Gerasi ka wuoyi ma wuode dhako ma be noting' ich ne dweche 9. Geno serumo, en dichuo ma koro wuotho e liete mag jomotho, tia chamo ringre jomotho to ng'olore gi choke. Kech bura mano ng'ade rangage ne en bura matek mag neko mosetamo jonyuolne kata min ng'iye to pi wang'e dok e iye, giminyalo timo onge kech buro tamore ni kijana no nyaka dagi liete. Kata marino pok odeko kech Nyasaye ondiki e kitabu mar Jo-Ibrania 13:8 ni en nyoro tinende manyaka chieng', nyiso ni pok olokore. Kaka notimo ni wuod Yogerasi, Nyasaye no manoro Yesu, wuon teko, wuon chang, wuon ono. Yesu no pod nitie kata kawuono ne jal moyie, mowacho ni biuru ira un duto mujon kendo ganguru mapek mondo mi uyweyo. Koro kati ganguri mapek okinyi kata rangach oting'ore marach, to kawuono wan gi wuon yweyo miluongo Yesu. Amina ja Kalvari. Kawuono ok odewo ne rangach ong'ade bura mane. In monego idog e chunyi dhako tipenjo ni ang'o matima. Kawuono wan gi mon mano ng'aw negi bura taro, onge nyathi moting'e e chonge, onge. Kotemo mako ich chieng' monyuol nyathine tho e osuptal kama nodhi konyoreno, odog gi besen nono kokete wiye, odog gi wich kuot, odog ka wiye ng'iewo piny. Jachieno olwaro klase piny, dhako manego nyithindo, kata obed kisoni machamo ni nyithindo, ma in kisoni ema romoni kia e labor ward e anyuol, to kisoni romoni to kawo nyathini. Wan gi buche manong'adi ataro mar dwachi jaduong' ma kata imbe gino mai kwe samoro lalo teko ni made chuo wan gi jodongo kata kijende manong'ad buchgi marach. Ato en odong' kamano, dong' long lilo, en odong' kamano, en buga, en ng'ama mangla. Dichieno tame mondo kik one kothe. To kawuono wach ma wawuoye en wach mokalo ngera, oseteme moyudo notiyo, ongima kendo tiyo, ongima kendo tiyo. Kata mana in kawang' chunyi nene ni gima tema to bura manong'adi gi wasigu mag pinyruodh mudho gi Satan mondo an adong' kakwamo kambese gadhi tadong'. Wach momiyo chunyi oseng'ado derruok dichuo, kech mon biro weyi kech samoro ok function. Ok en dwachi mondo gino timi, en bura manong'adi ataro mar dwaro mari. Piwang'i chwer kikucho, ijal machamo piwang' otieno, kech ang'o? Satan odagi omako matek.
ato pando file mar bura manong'adi nino kinyal neno maber. Dhako kata nong'adi ni in ibiro tho kigo tong'o kichwan gi mon ma jachien otamo. Eno koketo kuon piny to keto kaweche tek kaluwe chwer mang'eny. Ato nyithinde be jachien osemako sani ong'e ni nyithindo go kosomo to bedo konye. Jachien oseng'eyo chon ato dio baton mar dhier. Makato tiyo de dhako wadgi to ok owinj ka nitie ng'uono moro monego timre ne mbele. Kech wan gi dhako manyalo gone wadgi otong'o to nyithinde somo en gi geno ne nyithinde go be chieng'ne yudo tich, chieng'ne duog gedne. Nyithinde go chieng'ne yudo tich, chieng'ne mak bade kuti. Teko to jarumo. To nyithinde gi ma jachien oseng'waso chon. Odala ma jachien oketo sama mon kata nyiri matiyo manyo jopidi imanyo med to wani dhiuru ka ng'ane nyigi nie town ato oro menege ne adwaro med to isiemo negi ni dhiuru ka ng'ane. Nyige go Satan ong'ado nigi bura mar med. Gin giwe sikul chon e klas 5 kata 4 yosedongo. Jochiendo dagi kichung'enigi ka gidongo ma gisomo to gibiro konyo dalano. To dalano nose lur ma jachien opando kifungu. Mowacho ni ka unwang'o buche matek, ka unwang'o buche matek matamo ng'ado buche, wach matek matami ng'ado buche. Kichwan gi weche moko ma inyalo ng'ad buchgi ka jodongo luoro go kwajo. Iluongo jodongo ma wigi otimo thowe. Ato ng'ado buche moko gi rieko mag joramogi mayud solution mar gima timo dala kata gima timo dichuo kata obed gima timo nyako matin marawera. Wan gi gima inyalo timne counseling kamine madongo man gi experience obedo piny. Ato timo counseling ne dhako wadgi ma wang' gi yud duoko mar gima timo dhakono. Koka wan gi wach motamo counseling, wach matek mabuche tamore ng'adore, wach ma miyo ng'ato luoro, odado usiepe te owe ng'ato kodiedo, wach matek mabuche osetamore. En wach makende noluonga joga mondo ng'ade bura no, ta joga no fualo gige modhi kit wat no tek. En chien mar rangach machamo ji e dala. Ogima no ndiki gi kalam mar chuma. Ogima no ndiki ka jochiende obedo piny e kamati mar piny ruoth mudho. Miyo sani dhako pi wang'e mabe ke jochiende no goyi pilasta. Nyuol onge kati ber mar wang' to ole mikelo to koro onge. Ke jochiende dagi ni sama ne nyuol to ne ka in mahua mar dala. Samoro no tamore ni onge nyiri madhi tedo kanyo to in ni momo gi thon nikech berni no yuayi. To ne gineno mondo gichak gilor ni gi mbele. Ato gidino i. Koro kati ber nyathi maonge. Kapo ni unwang'o wach matek. Isemadho manyasi, isemadho yedhe maga muonya. To nyathi to tami. Gimomiyo gino timore en ni wach no tek, osego buche to tamore. Mi riembi. Isetedo de ng'wendi bich. Item dichuo ni ai. Samoro bibedo dhako makore kech ma dichuo me yude matho. Chiemo wuogi dhako moro. Unyisa ni an aparach. Kech ka yudo dichuo to dichuo no tho. Wach momiyo en sani korado gi dichuo to nyisa ni an konya kidwa konya to wach moro machielo to kik wadonje nikech ok adwa negi. No ng'adne bura marach. Mwacho ni buche go ginyalo bedo mag gorruok. Buche go en lweny madalo timo kuku, dalo timo lweny, en kar jemo.
en kama ji wuoye ka tok ji ochung'. En kama dayo ok winjre gi mond jowuote te. En dala ma mond jowuoyi yanyo dayo chung' e dhot mwalo ka kira yany malo. Buchego nyalo bedo mag gorruok. En ot ma kata nyonyom dhako to ji gore kech gino nene gi malo jaduongo chiege malaw gi rungu samoro gi beti. To dichuo mawuoyi e go chiege simba en kama ji lawre gi tong'. Mwacho ni buchego ginyalo bedo mag gorruok mag dhaw. Buchego nyalo bedo kind remo gi remo. Kech wan gi bura mane kind remo gi remo ma king'iyo gima time tinono ni gini notimo dagi moro. Nyithi ng'ane mok ditedoge nitie kaka dagi moro be gino nochando. Samoro wai gi moro be tedo nochando mowero moduogo motho moike tok dala oko to bieche to ike e dala. Koro wan gi buch remo kata obed juogi mar ojijo mar sepe mar lang'o. Mano gir remo. En buch remo. En bura mar remo manyalo bedo kata mar chode, mar wang' tar, mar athong'o mag guogi. En gir remo ng'eye. Iwacho ni ma to kawo remb wuon kata rem min. En buch remo mar ndulwe mong'e ni ji gore ga piny kanyo. Ogir remo. En buch remo kata mar juog pitipiti. Ung'e ni dala ng'ane to ji ide makata nyako wuog madhi tedo kamoro. To gino lowe alowa nikech gino gir rembgi. En gir remo makata wuog Kenya kadhi Amerika. To gir remo biwe kech en buch remo. En buch remo mar kwamo mar dong'. Kata obed bura mar remo mong'e ni joka ng'ane somo kogik klas 5 to weyo. To kawuono wan gi jateko mar Calvary jal manowal ka rembe nochwer. Wacho ni jal mabiro kawuok Bosra omienore gi remo oseting'o duoke lwete konyono wasike mar remo kirore kuome. Jal ma Bosra no mar gi teko mar golo buch remo mosego kata ji nong'e no dala machal nade kuom wach miyalo kinyi nigi duoko mar ngimani. Mano kodewre gik ma ji osewacho. Wach manyie achiel ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Wach Nyasaye kata noyal bura ni onge tich. Nyithindo tego lam. Samoro go lam noselokore tich magitimo. Kawuono ibiro lok gik mosetamore aloka ka ng'ato wacho donjone. Wach Nyasaye. Wach Nyasaye biro wila weche mosebedo matek magony. Biro buda weche moseyal buche matek. Kich wan gi jayal achiel miluongo Yesu ja Calvary. En e loya maber. Isaya kamos wang' wuoyo kuome ni were biro nyuol nyathi. Loch ne bere lwete ne luonge jaburo ma ono. En obiro yalo nyaka gi chunje mag liel. Kichwar gi joma ne ng'ato nowuoyo toke ato samoro nobedo jaduong' manowuoyo toke marach obolo weche moko mag kuong' to jaduong' notho noseiki to notho gi ape ni e bwo liel. To Yesu ja Nazareth jal mano iki bang' ndalo adek to odhuolo liel koduogo gi duoko mag bwo liete. Kata sani ok ang'e wach miwinjo katek moseyal buche. Kata ikwano lweti oalo tami mitem to gore piny kech bura nong'ado ataro. Wechego tek otami ng'ado. Gima timo ni nyithindo kia dhako. Dichuo gima timo dalani kia. Gima rodo rangache kia. Kech wach no tek. Oselamni nyaka gi joma somo tamore. Osedhi nyaka kajuoga. Wach no tamore otek. Wan gi duoko kinyi kuom remb Yesu ja Nazareth.
ni jal moyie kuome to ok lal. Iri wach miwinjo ka pek okinyine ok dwar malaria, kech malaria to Panadol oheo nyalo kelo duokone. Wach mowuoyo okinyi dwaro gima pek, kata obed kansa mar remo mong'e ni joka ng'ane nigi kansa mar thuno, mano gima nonego dagi to nego min gi ato chako mako nyare. Ne mano ok lich. Gima lich en ni duoko yudore kuom remb Yesu mano chwere Kalvari, duoko yudore kuom remb Nyarombo mano gur, ato wacho ni duto te orumo, duto te orumo. Mari no mane kata obed sickle cell anemia, kuom remb Yesu duoko yudore. Kata obed kuo, kech wan gi buche mag remo mag kuo ma ng'ato nyathi moro njwero matin to seng'e kaka iso lwedo e fuke ji ogir rembgi, to kawuono ng'ato nyalo sarende ji minchili mar unu mawach na winjo imiwuoye. Bura matek mosetamino en mane jaduong'? Dhako iri bura matek miwinjo koseng'ade to tami. Iri wach miwinjo ka tek okinyi kata skul fee maonge, kech wan gi ji manyo nyathini pok odhi skul nyaka kawuono to noluonge skul maber, nyathi riek to jachien odino pesa. Ondike muma ni Nyasaye e wuon fedha gi dhahabu, gima nyalo tame onge. Makane yie okinyi mondo walam Nyasachwa, makane yie dhako kuom wach ineno ka tek, makane yie jaduong' kuom wach mosetami ng'ado buche, makane yie kijana matin kuom wach mapek miweyo ka ing'ado buche to tek, makane yie gimoro amora miwinjo ka pekni isetemo dhire gi pesa to cha pesa, ocha laktar, ocha osuptal, ochayo jodongo, ochayo osiepe mang'ado ni rieko, ochayo counseling, to Nyasaye manowalo Yesu ja Nazareth, wuon teko, wuon nyalo, wuon ono, Yesu man gi duoko sani gokinyi, en kende emo nyalo yawo gik molor matek, en kende emo nyalo yawo buche ma osetamo ji yalo. Yesu kende. Kama intieno hadwa ni walam kodi ruoth. Dhako kata dichuo wei ithagori gi nyithindo to bago chode, kech mano bura mano ng'ade e rangach. Mak yie mondo walam kodi Nyasaye, kata pesa maonge berere gi yie mondo akel jal mang'ado buche matek. Umwome ja Kalvari ono jakayuda, Shimba jateko, wuon odo, ng'ama no owuotho e pi, jal mano baro yamo, jal ma uchieno no ringo gi nyige piny Gerasi. Shimba yud duong' nikech jadiera kuom ngima mar ng'ato ka ng'ato mosego choge piny kuom wach mar uno. Erokamano e ngima mar dhakoni, awali Nyasaye kamiyo nyingi duong'. Kata mana sani we dhakoni oyudo duoko mar ngimane, kata mana sani we jaduong' oyudo duoko kuom buche matek mosetem manyo duoko gi onge. Ane dhakoni malo nyaka madwaro skul fee, Nyasaye timne ng'wono. Ne kijana momanyo tich otamore chieno no yalo buche marach e ngimane, oneno mondo dere. Ane malo Nyasaye yawne yo kaka dimako bad kuros, kata en Nyasaye pod nyalo yudo duokone. Par nyaka nyako madwaro ode ma jochiende otamo ni ok nyal bedo ode gi kwe. Kel kwe gimomiluongi Ruoth Shalom. Nitie Nyasaye yalne nyaka mayalo kese kot, timne ng'wono nyaka molokore ura majaneko mawuotho gunia. Noni ne piny Gerasi Nyasaye timne uno sani Yesu ja Nazareth. Erokamano Nyasaye nyaka kuom jatuo matuo, Nyasaye timne ng'wono, nyaka migogone Nyasaye idwoke ode, yono nyingi oduong' mochiko nyaka chieng'. Awali okinyi nyaka ne Lolwe TV itingi malo idara ke dara asemi nyingi duong'. Erokamano Nyasachwa nyaka ne joyalo mayale TV ka ipar Nyasaye wasumbi duto te. Erokamano Nyasaye ne ng'ato ka ng'ato alami ka yie ni setimo gik madongo kinyi e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Amen. An mana wuoyo kodu iluonga Reverend Tayubo Uko.
awuod Nyakach, Kandaria. Nyasaye nowara to changa to punga gi teko maro maler mondo wadhi e piny duto ka wawuoyo go oganda mondo ji oyud warruok. Alemo e kanisa mar St. Meshach Fellowship Church, an e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Kanye mwayudore, wan kod branches be Kibra kanyo, wan gi branch South B, kamoro ni Gilgil. Kikao geche OTC to lori Gilgil, kamoro ni Landi Mawe ka chief. Opposite kanyo wan gi kanisa manyo wantie nye yawe sande manyo kalo tarik 8 nye waneno ng'wono mar Nyasaye. Nyasaye mondo gwedh ji duto te wete manyo wan go kanyo, jo South B duto, Nyasaye mondo ting'u malo. Kama antie en Kibra Butrail Education Center kanyo. Ka ok inyal tundo kama ochokore, inyalo go nembni ga man piny kanyo no mondo walam kodi Nyasaye wach manade ma in go. Kata obedo wach matek mosetami ng'ado bura, Yesu nigi teko, kendo kokalo kuom lewa ji mang'eny oseyudo chang, ji mang'eny oseyudo gony, ji mang'eny oseyudo dwoko. Nyasaye mondo timnu ng'wono. Wan gi kanisa Kariobangi, Ruiru, Georgia, nyaka piny Mombasa. Nyasaye mondo gwedh kanisa wate, nyaka headquarter Kisumu Polyview kama Archbishop marwa nitie, Ogena Wuod Okuto. Nyasaye mondo ting'i malo. Nyasaye mondo par Archbishop Emeritus Jaduong' Esbon Mwadhonjera, Nyasaye ting'i malo. Kod Senior Bishop Johnson Ogada, Bishop Charles Okode, kod Bishop Henry Okenda, Nyasaye ting'u malo gi vicars te. Nyasaye mondo par kanisa madala Wabungu kama Owadu Wadana Buto nitie, kod Canon Sedekia Kasuku. Nyasaye mondo ogwedho Owadwa Canon Morris manyo wito omin mare manyo ik chieng' ngeso. Nyasaye mondo bednu jaocho makende. Nyasaye mondo timnwa ng'wono. Namba na kidwara en 0727385424. Namba na en 0727385424. Namba na machielo en 0734434156. 0734434156. Go nemni ngago obiro lamo kodi Nyasaye. Nyasaye no mondo gwedh Paul Odera piny Kibra wuoda Karachuonyo. Nyasaye ting'i malo siepna kuom seko chungi kanisa gi ng'iyo kanisa maber Kibra. Ka un gi min odi nyar Nyakach papo nditi kanyo, Nyasaye oting'u malo. Nyasaye ogwedh ji duto te. Wachak wanere chieng' wuok tich saa 12 nyaka 12:30. Shalom, shalom, shalom.